Migori. Tend counties to chutho mago manie gwenge mag Luo Nyanza ojiw mondo mi ochug chenro mag tiyo gi mwandu mayudore e alworago maneno ni gidongore gin giwegi ma ok rito welo kata jogo mawuok e pinje ma oko tiyo gi mwandu makamago. Magi ne oyangi e romo mane okelo kanyakla onagi ma jo ohala kaachiel kod jodak ma Mombasa ma bende ne onyisi ni oti gi kwan gi mathoth mar laro kombe kendo chung' motegno korka weche mag siasa. Joja oko gi ler mathoth kowuok Mombasa. En romo mane okelo kanyakla onagi manie sekta mopogore e kaunti ma Mombasa mar twak ewi chenro mag dongruok kod kelo oganda kanyakla. Jakom duol mochung'ne chenro mag keyo pi e alwora mar Nam Lolwe Odoyo Owede mane en wendo mogwel ne okoni dongruok ok nyal timore kuonde ma arita kwe orochore. The crime level in Kisumu is worrying. Not because the Luo have suddenly become bad people, but because the Luo have suddenly become poor people. When the youth are poor, they will tend to want to get things through unlawful means. Kana dongo Kisumu ni ilose sabun, ilose tamtam, ilose nengini kikomi, inywe kongo buruaris, ikweta bottles nitie, niloso ket kibrit gigo te. Kawuono gigonge katadi. Ipane gidhi kanye. Lwasi marach mar ohala. Kabende olero ni achiel kuom midhieche mantiere e gwenge mag Luo Nyanza en ni moko kuom mwandu mantiere e alworano ineno mana gi jogo mawuok e pinje maoko. Kako oganda Luo wamany yo mwanyalo tiyo gi nambno. Jo China ko biro yudo maka nam ni nono jowa ok tiye. Ing'eyo ni nitiere mwandu moko ma Nyasaye miyo ji e piny ka piny. Wan omiwa nam, jomoko nomi gold e buolo, jomoko nomi kahawa. To nikech ng'ato ka ng'ato Nyasaye nomiyo pokgi. Ka ok itiyo gi mari to jomoa ok biro tiyogo. Mama mochung'ie malong'o kata baba dhi ni odno pod nitie to kama mama dhi ni baba katite mama goyi piny koro ahero wa mama to youth nyakwa chungwa youth kech youth ema jotendwa mabele kasinu kweli. Wach yiero tich ne bende oyange ni en midhiero mokwako gwenge mag onagi gino mikone nego lokie paro ka bende gijiwo jogo mantiere telo bende nyaka chung' motegno. Tij lwedo ok ma ng'ato. Tij lwedo en tich ma kiseng'eyo to en tich michamo milele na milele. En inheritable kendo oyot. Lakini kwa dwa based on white collar job you cannot inherit. Nikech onge ng'ama biro ndiki sani to biro ndiko nyathini to chak ndiko nyakwari. But with Jua Kali inyalo yawe tiyawe as a family business to nyithindo yudo gima ginyalo inherit mabro konyo gi e ngimagi. Nyaka wa invest e ohala to kendo nyaka wa invest in siasa. Nikech siasa kae ma nyaka wabedo godo gi power mar kawo gigi tinde ok kawo gi akawa ni apply kata ni dhi kionge gi political land to kinyal kawo gigi. Omiyo nyaka wa invest in politics, wabed gi ng'atwa mwanyalo dhire, mwanyalo gone simu kendo mawinjowa mane ka wanyalo dongore ki ohala to kendo ki siasa. Koth telo manyicha neno Homa Bay cha kwa celebration then just a day to speak a resign not knowing nang'o miyo resign dak no chalo gi Gachagua to nyiso wa gimo miyo resign to sana kaka wanjo mani town okun ng'wenyalo ga kwecho sana en seche moko konyruok ideas en gima ber zaidi. Jatelo no ne komachielo odok ne jatend piny Kenya kuom ng'ado oko orak mar Adani. Bukaneno rach mar Adani to ka koro piny maduong' moloyo ema notero Adani ne court. To kata koro ber to chandruok moro ne dhi bede. Ing'e ni ka gichodhi e court to nitie gimiluongo ni shares dhi dok piny. Tiende ni mwandu mar Adani dhi dok piny masa moro teko mar timo gik macha wadonje kode contract nyalo dhi tame. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.